Ngima ok osebedo mayot ne oganda modak e alwora mar Nanga Kapuothe mantie Nyalenda B Ward, Kisumu County. Ka wakwayo sirikal kamoro amora ma gintiere mak mana ni kosebedo kamano, chien miechwa kuma nwaaye, utwa nopodho, gimoro amora nokethore, obed diek, obed dhok, otho nyaka gwen. Wasethagore. Wadhi waduogo to teknwa. Kisani koro muomore makata udi duto tete okethre kuma olokore na umo mabul piny. Moko bende gi sikate korgi. Utwagi duto te. Koro kaka watim tamoa. Puothe na kuma chana puroga mwalo ku. Pino yimo chakre dwe moro chiko. Ma onge yo moro mane wango konyruok. Inindo gi nyathi sikul kaka achiel gi koyo gi suna. Nyathi chung' dier otieno penje ni to mama, wabiro bet kanya ka karang'o ma wan wawinjo ka koyo chamawa makata kaka wanindi onge. Sai an gi chandruok maduong' gigo olalo te okwel gigo kana wuok jokuoge nodonjo to mama gik moko duto ting'o nyaka otanda adong' kama chiayo tho kuom rombo tho kuom rombo abich dhiang' botho dhok ariyo koro an e sikul kaka konya koro onge. To an adak gi dawa to pi nodarowa, buge te nokethore to lep skul be okethore. Midhiero ma kamae biro bang' pong mar Nam Lolwe mano ywero puothegi, ute, jamni kaachiel gi mwandu moko mathoth. Sani koro osekalo dweche adek nyaka ne pi riembgi e mieregi, kendo kaluwore kod jodak makapuothe, masira ma kamae pok ne gineno kuom kinde malach. To pi modonjo sani pok odonjo nyaka nini. En pi mowuok e nam ka idho doko koni. Ochako donjo dwe mar 10 mane wachako yore. Koa dwechego nyaka dwe ma koro nodare ji ne en dweche 7. Dwe mane odarowa ne waneno matek nikech ne en pi manyocha dhiga to duogo. Koro kane oduogo nobiro mokadho alama kuma yando gikega. Kuom dweche adek mosekalo, skund primar mar Nanga emosebedo kar kony mar jokapuothe ka gigeno ni chieng' moro achiel pi ne dogi kendo ne gidok e mieregi. Koro ne wakwayo MCA wa nyaka jogo madwaro telo ndalo mabiro mosebedo ka limowa ka. Kik chunygi jogi gibiya gilimowa. To mondo ging'e sitwa kik ok ne mana mar skul ka kende. Giteme gikae thuolo gi achiel gibi gidoge nyaka chien kuma ne waaye kuchocho. Mondo ging'e gimomiyo pod wan e skul gi kani. Nikech kaka dwa wuok kata kwa dhi chien onge nikech udi mwadhi donje bende onge. To wakwayo sirikal marwa gi jotendwa ma Kisumu County ka, Kisumu Central, ka digi winjwa e sechegi, gibi gilimwa gikonywa ka ginyalo miwa material magedo, bende dwa duoknegi erokamano. Kata osebedo ni giyudo kony kowuok kuom ji kaachiel kod kembe moko mag piny owacho, ogandago pod wacho ni konygo ok romgi. Chandore nyaka ne waaye miechwa. Nitiere joma osebiro kar ka makonyowa kaachiel gi chiemo. To ok oseromo nikech ji obet ji ok ti. Koro nochopo kama koro jowa ma tek moritowa gi ne koro biro chopo kuomwa kaka gibiro limowa. Ne gikelonwa chiemo matin. Chiemo mane gikelonwa no be ok ne oromo jowadwa. Nikech ing'e ni giri mimanyo gi luchi mane maber. Gikwayo sirikal maduong' kaachiel gi sirikal mar kaunti ni ochiwnegi kony makare. Kaka ubiro kawuono ni wan gi geno ni sama ubiro godo kani, ang'e ni wabiro yudo konyruok makende. Jothurwa sirikal waywaknu ni konywa uru gi sirikal mamalo ukonywa. Wan wawegi gimutimwa mogik, konywa gik moko, sirikal koyie. Nikech sani skul chiegni yawo, kaka wabiro timo tamowa. Kama udhi e onge, kech udi to pod unimo. Jaduong' gweng' be wagoni erokamano maduong' kuom gik misetimo. Ikedo kodwa to in be pi oriembi lakini ing'e ang'en mondo ikonywa. Marino pod iwaweya lakini kony misekonyowago Nyasaye mondo omed. An kendo gima lamo ni sirikal omiwa buge mondo wadog sikul. Bugewa okethore pi, mago gik madongo mosakethore. Yie mondo ung'iye ngimawa, kaka wan bende wang'iyo ngimawa ka nwagonu kura. Matimore mang'eny madang' awacho onge, uchop mondo unewa kuonde ma wantie.
e kunyalo ng'eyo ni wan kama rach adier. Kuwinjo gi itu to kune ok unyal ng'eyo. Koro akwa sirikal nokonywa. Okonywa chandruok mwantiego ni. Ka gino ginyalo loso ne utwa mogore piny wadog wadagi. Mano e gima wan go kar kae. Ta wakwayo sirikal bende mondo mi gikonywa ne wan joma utewa olwar piny. Udi olwar te kaka wadwa chako gedo onge gi Covid ni bende pesa onge. Koro wakwayo sirikal gi jatendwa bende ma mheshimiwa ka unyalo parowa e sechegi mondo uchungnwa ot. Ne Lolwe TV kowuok e kaunti ma Kisumu, an Zerubabel Odiwuor.